Jopur niang' e kaonti ma Busia koro yudo fuong'ruok mar kambi mar West Kenya kelo lony manyasani mar masin keyo mbolea e puothe kaka achiel kuom yore mag konyo jopur niang' kedo kod kuo mar mbolea. Nyaka sani kwan jopur niang' e kaonti no medore piny maru ka kambi mar West Kenya osendiko jopur mohewo 17,000. Ripota marwa Steve Biko miyowa ler. Jopurgi odiche puothegi ka giolo mbolea gino magitimo kokalo kuom lony manyasani makawo thuolo manok. Kambi mar West Kenya osebedo ka yudo lal maduong' mar mbolea ni mar jopur tiyo kod arietha ole ne cham mamoko kopogore kod tiyo kod yore maricho mag olo mbolea no e puoth niang'. Kuom mano, kambino koro kelo masin manyien mabiro keyo mbolea katiyo kod lony manyasani kendo kedo gi lal magisebedo ka giyudo. Kaka yo mar neno ni mbolea otigo yo makare, chenro ni ibiro telie kod apisas mag kambino. Kane olose sach yepo ayanga mar chenro no, apisa mochung' ne pur e kambino Titus Ondigo olero ni masindni manowuok Afrika ma milambo biro konyo jopur e keyo mbolea e puodho mar eka achiel kuom thuolo mar saa achiel kende, gino mabiro chwalo yote yor tich. We have brought in this technology to solve most of our long-term problems in terms of fertilizer management. As management, we have suffered huge losses, and the farmers also on their side, they have been losing a lot, especially the farmers who are not on ground every day. Masindni midendo ni Mayfield bero kendo chwalo yot e sach keyo mbolea kaka ilero kod Samuel Maende ma en achiel kuom jopur moseyudo tiegruok. Nimeona hii mtambo ni rahisi sana kuliko ile ya kuweka kwa na mkono, kwa sababu yenyewe ndio inapeleka na ile ya mkono ni ile ni ngumu kupiga hivi, ni ngumu kitambo uchukue huko uende, hiyo ni mengi. Tokor kakore Patrick Masinde lero ni masindni kelo ber ni mar ogeng'o jopur mulo mbolea gi lwetgi e sach keyo mbolea kalore ni mbolea moko ni kod kwiri maricho ne ngima dhano. Hii teknoloji kulingana vile nimeiona inawezesha mkulima ama mfanyikazi hawezi kuzwa na hiyo chemical ya mbolea. Kulikuwa unachota tu na mkono ukitembea kwa shamba. Lakini kulingana vile nimeona teknoloji imekuja mpya, iko rahisi. Esechogogo, manager mar kambi ma West Kenya Olepito, Gerald Okoth, wacho ni kopogore kod duoko chien kuo mar mbolea, lony ni biro konyo e medo pur mar niang' e kaonti ma Busia moloyo tikinde ni manok mar niang' osebedo ka nenre pacho ka. Tumekuwa na hii mtambo ambayo tunafanya calibration na inachukua kiwango fulani kwa ekari moja, na tumekuja na utaratibu ya kwamba tutapeleka hiyo mbolea hadi kwa shamba la mkulima. Alafu mkulima pia atadhibitisha, wataload hapo mbolea, wataweka hapo na wamalize hapo. Steve Biko, Ramogi TV.